Machiegni kendo nyakura mogi wadhi nyime kod weche manyien. Moko kuom johera mag duond bura mar ODM e kar chung' od bura mar Likoni Mombasa oseyotend duond bura no kuom rem wuok oko motegno mar sundo oganda mathoth mondo mi odonji kendo ndikre kaka jokanyo. Giywak ni pogruok sani osechako nyiedhore kaluwore gi jomoko ma gikoni opondo eigi ka dwaro margi en lombo jokanyo no mondo odonji e duond buche mamoko. Joja oko nigi ler. Johera mag duond buch ODM e kar chung' od bura mar Likoni Mombasa ne jobago romo mar twak ewi okange ma gikoni onego keti mar tego duond bura no. Giywak ni pogruok sani osechako nyiedhore kaluwore gi jomoko ma gituoni opondo eigi ka lengo margi en lombo jokanyo no mondo mi odonji e duond buche mamoko. Wang'eyo joma dwa pogo joluo to gidwa donjo e oda. Koro ka gisepogo joluo ka to gidhi e oda nikech joluo opogore ma ODM be koro bio kendo jotelo momiyo gi kosedhi e kuchocho to gichako gidwaro mondo gimi joluo gore kendgi. To wan ok wadwa ni wan e Mombasa ka ni wachako wakbet piny ni wagore kendwa. Mano gima ok dwarwa kabisa. Gidwa timonwa gimoro miluongo ni divide and rule. Edwin Sifuna, General Secretary, mondo loro bi Likoni ka wadwaro recruitment moriere mowuok e grassroots maler ma jakom nitie mokel team ward ka ward moyiero gini koa piny maonge ni miyo jokuoge moko e kore ka to party bedo maonge nying. Kata kamano, gikoni nyaka sani onge chenro moyiedhi matend ODM Likoni osechako timo mar lombo oganda mamoko mondo mi odonji e chamano. Luoro margi en ni ka onge chenro malong'o ma ibiro keti, to chenro mar yiero jotend duond burano ma ichan time chakruok higa manyien kidek bedo kod weche mag mibadhi. Watimega kila pa ward. Osetime kila pa ward kore kobro dhi e constituency. Ka ward oseyier jotend jo ward. Masani pok oyier jotend jo ward. Onge gima osetim gimoro amora. Koro wakwayo ni kwasetimo registration to wadhi e yiero mar kila ward ODM. ODM no onge ni chiemo cha piny ODM e Likoni ka. To kwasemiyo gi ilojno to gidhi loka cha. To giromo gi joloka cha. To gibiro gi recruit jomoko kika ni giromo go without our concept. Kidwa tiyo gi vijana itimo nang'o vijana manyegede. Gikoni kaka oganda giikore mar wuotho kanyakla mar neno ni gimedo tego duond burano ka bende gilero ni e kind ute bura auchiel duto man Mombasa, Likoni ema noyiero jotelo duto gi duond buch ODM. Ka kinyal winjori kod leadership man local leaders and the community leaders kata chandi ni dwaro ni recruit no itimo nono to wan gi ni binde ma jaluo mano contest and a leader makata no lose lakini you have to recognize jatendwa mane Likoni ka mano wangoya mbulu turu ODM mano kwagonya mbulu to jaluo no wanobedo okapadi. Ma timore bang' romo mane chan bagi e Likoni gi kodirani gi moko kuom jokanyo mag ODM. Buogo moko timore kaluwore gi luoro ni ne odhi kelo pogruok e kind oganda jo ODM. Ng'amoji to pesa ma jaluo maber wabiro support tok Sangwenyas. To kasema de lo. Asema de lo to kwa support, asema de lo to bende kumini yerge. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Na kwa Ramogi